Machiegni kendo riwruok mar Red Cross osidhanga gedo malog tich margi kod kar reso ngima e kinde mag masiche boma ma Homabay magibiro konyo godo e kedo gi midhiero mabiro apoya e kaonti no. Log tich no magedo mare biro kawo dweche 4 ne oyangi gi jagoro maduong' mar Kenya Red Cross Idris Ahmed kaachiel gi jalup gavana ma Homabay Oyugi Magwanga. Ahmed owacho ni kaonti ma Homabay en achiel kuom kaontis mayudo masiche ahinya to mag ohula e kinde ma koth chwe mang'eny e pachoka, kendo gedo mar log tich makamano biro miyo gi tich mayot e kedo gi masiche mabiro apoya. Omedo ni Red Cross biro medo tiyo machiegni gi sirikand kaonti ma Homabay mar neno ni gikedo gi masiche mabiro apoya kod wach ohula mosebedo ka daro oganda mathoth e gwenge magidakie. We have also done the groundbreaking for our offices that is the Kenya Red Cross office in Homabay. For many years we've operated through spaces that have been granted to us by the national government and the county government. We've decided now to have a home, and the groundbreaking for the office will not be just the groundbreaking for an office. It will end up housing the Kenya Red Cross complex in Homabay. Ndalo mang'eny wasebedo ka masiche oyudore to yudo ka gik moko kuonde ka Kisumu, Nairobi, koro seche mikonyogo japiny bedo mochwalore matin. Koro bedo gi chenro aina ni e kaunti ma Homabay biro miyo chwalo kony e kaunti ne joma oyudo masira bobedo mapiyo kende seche mowinjore. Omiyo biro gi ka biro konyowa mondo mi samora mora magidwa miyowa gik moko to ka gin gi stoka to biro yudo ka gigo ero nitiere kama chiegni mondo mi okonywa. Giwacho bende ni gidwa gero rescue center makadiponi ni wan gi tabu mar pi to bende ginyalo konyowae.